kaka wanyalo bedo gi chiemo makare. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs watimo training ne oganda matindo e yore weche pur gohala mondo joma tindo ng'e ni pur ni be nyalo bedo tich kendo pur nyalo bedo gima nyalo pidhowa e ngimawa kaka wamedo sudo. Kendo watiyo galworawa, watiyo gi skundewa be mantie e gwengewa. Sani wan kaka Kisumu Young Agripreneurs watiyo gi skundewa mantie Nyalenda ka wariwre gi migawo miluongo ni PHRC mondo wamega kwa nyalo loso puothe e skunde mondo mini nyithindwa matindo mantie e ECD kata skunde mag nasari nyalo bedo ni nyalo yudo chiemo man gi ndhadhu e skul samora mora magine skul kanyo. Rokamana nyaro inyiswa ni sani koth ochako chwe odiochieng'no manyoro, thoth jopur penjore ni to diponi anena koth mobuogore koso gichak chenro mag pitho kata mag pith e kinde gi bende koro koth ochako chwe kuom ndawa mokwongo. Mokwongo wago erokamano ahinya nikech dweche mosekalo wasebedo gi oro matich matek ahinya kendo chieng' osebedo ka rieny ma pok obedo ka rieny ga e higni mokalo. To kalure gi jolony manosemiyowa honyo chien kacha ni koth biro chako chwe